odiochieng' ma nyoro e kinde mane odhi limbe e kaunti ma Murang'a e kar od bura ma Gatanga. Ruto ne owacho ni ne oyiergi kod ker Uhuru Kenyatta kanyakla kaka ker kod jalup ker, gino ma omiyo en kod thuolo mar dhi e tung Kenya duto kendo limo gwenge moro amora e pacho kae, gwenge ma chunye ohero. Ne owacho ni onge ng'at madhi tame timo limbe e kor gwenge ma pacho kae nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta, kendo nyiso jotelo mosebedo ka ok mor kod limbe mage Kenya madiere kata Central Kenya ni obiro dhi nyime kod timo limbe e Kenya madiere nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar kod ker, nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta e yiero mokalo mar 2017 kod otiko mar Jubilee. Ma Ruto ne owacho bang' ka ker Uhuru Kenyatta osebedo ka ok mor kod limbe ma jalup ker William Ruto osebedo ka timo e gwenge mag Kenya madiere kata Central Kenya, limbe ma osebedo kiwacho ni gin mar yiero maduong' mar 2017. Kata kamano, Ruto ne owacho ni obiro dhi nyime mar timo limbe e Kenya madiere kata Central Kenya nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta kaka ker kod jalup ker kod otiko mar duond od bura mar Jubilee. Mano e thoro mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ruto oduoko ker Uhuru Kenyatta e wi limbe mosebedo ka otimo e gwenge mag Kenya madiere, ka owacho ni onge ng'at madhi tame timo limbe e gwenge mag Central Kenya kata Kenya madiere nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta yiero maduong' mokalo. Oboke mar ariyo, piny Kenya dhi yudo chanjo mag COVID-19 maromo milion 1.2 kochakore odiochieng' makiny. Piny Kenya dhi yudo chanjo mag kedo gi tuo mar COVID-19 maromo milion 1.2 odiochieng' makiny. Odiochieng' makiny, piny Kenya dhi yudo chanjo mag tuo mar COVID-19 maromo milion 1.2. Chanjo gi miluongo ni AstraZeneca dhi mol e pacho kae otieno makiny, kendo idhi chako pogogi lakteche, jolweny, jopuonj kaachiel kod obila mag oganda madhi yudo chanjo mag COVID-19 e okang' mokwongo. Kane oloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe ne owacho ni odiochieng' makiny piny Kenya dhi yudo chanjo mag COVID-19 maromo milion 1.2. Bang' chopo e pacho kae, chanjo makamagi idhi chako miyo lakteche, nurses, clinical officers, jopuonj, lecturers kaachiel kod jotend arita kwe mano jolweny kaachiel kod obila. Iwacho ni magi e jogo ma yot mondo gam kute mag COVID-19 nikech gikonyo oganda odiochieng' ka odiochieng'. Koro odiochieng' makiny piny Kenya dhi yudo chanjo mokwongo mag COVID-19. Piny Kenya dhi bedo piny mar ariyo e pinje mag Afrika yudo chanjo mag COVID-19 bang' ka piny Ghana ne oyudo chanjo makamago juma mokalo. Oboke mar adek loso e wi kar limbe mar Fort Jesus mayudore e boma ma Mombasa. Oboke mar ang'wen loso e wi jago moro mane geche mage mane wiromo milion 2.8 ne owang' e gwenge mag Imara Daima e boma maduong' ma Nairobi. Oboke ni mar ang'wen loso e wi jago miluongo ni Cyrus Nduhu mane geche mage maromo milion 2.8 ne owang' e kar dak ma Imara Daima e kaunti ni kata e boma ni maduong' ma Nairobi. Oboke mar abich, jatend migawo machon mar chike ma pacho kae Mikai Martha Karua ne owacho ni odhi telo ne campaigns mag kwedo bill mar BBI ombulu mar paro mabiro. Jatend migawo machon mar weche mag chike kaachiel kod jaod bura mag Gishugu Mikai Martha Karua owacho ni odhi kwedo kendo odhi telo ne kweth madhi kwedo bill mar BBI ombulu mar paro mabiro. Martha Karua, mano jatend migawo machon mar chike piny owacho mar NAK kaachiel kod piny owacho mar Barwabar, owacho ni odhi telo ne kweth madhi kwedo bill mar BBI ombulu mar paro. Oboke mar auchiel, ogai mar ODM Raila Odinga dhi chako timo limbe e gwenge makadho wadh nam chumbi e jumani. Ogai mar ODM Raila Odinga dhi chako limbe mage e gwenge makadho wadh nam chumbi odiochieng' makawuono, kendo iwacho ni odhi yudo
odhi yudo wich bar mokalo kalure ni moko kuom jotelo mag ODM e gwenge makadho wadh Nam Chumbi on kod paro mopogore opogore mabiro bang' ka gavana ma Kilifi Jeff Amason Kingi ne owacho ni odhi loso duond od bura mare manyien kochakore dweni kata e jumani. E komachielo, gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho to olando ni odhi laro kom ker kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro, kendo kwayo gayo ma ODM Raila Odinga mondo osire lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM. Koro iwacho ni Raila dhi timo limbe e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Kata kamano, odhi e kinde ma jotelo mag ODM e gwenge makadho wadh Nam Chumbi to wacho weche mopogore, ka Amason Jeff Kingi mano gavana ma Kilifi olando ni odhi loso duond od bura manyien kochakore dweni. E komachielo, Ali Hassan Joho mano gavana ma Mombasa to lando ni odhi laro kom ker kod otiko mar ODM, kendo kwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo osire lwedo e yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 7, Seneta ma Baringo Gideon Moi onyiso oganda ma Baringo mondo obed motang' ne jotelo mawacho weche manyalo kelo lweny e pacho. Ito boke mar 8, Jalup Ker William Samoei Arap Ruto owacho ni onge ng'at moro amora madhi tame timo limbe e gwenge mag Kenya madiere nikech ne oyiere kanyakla kod Ker Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo. Ruto owacho ni onge ng'at mabiro tame dhi timo limbe e gwenge mag Kenya ma Masawa kata Central Kenya nikech ne oyiergi kanyakla kod Ker Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo. Ito boke mar 10 en loso ewi masira mosebedo ka timore pacho kae e skunde, moloyo skunde mag ji giwegi, kama iwacho ni piny owacho pok oketo chike madhi gayo gedo ma skunde ma pacho kae mar mondo ochung' masira ma kamano mosebedo ka timore e skunde ma pacho kae. Ito boke mar 12, loso ewi weche mag somo e mbalariany ma pacho kae kalure kod lony kata courses ma mbalariany ma pacho kae osebedo ka miyo jopuonjre e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni ito boko ni mar 14, 15 nyaka 17 weche moko e pinje maoko kaachiel kod weche tuke. Ka weche tuke en ni Arsenal ne orodho Leicester City gonde 3-1 tugo mane obagi paw tuke ma King Power Stadium odhiambo manyoro. Kuom magi kod mamoko e weche tuke watudre koromo saa 11 mamidhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni exams crisis over missing candidates. Exams crisis over missing candidates en ni piny owacho kaachiel kod migawo mar somo ni kod wich bar mokalo kalure ni moko kuom jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ne oweyo skul e kinde mane jopuonjre odhi e pacho kalure kod muoch mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. En ni migawo mar somo e pacho kae ni kod wich bar kalure ni moko kuom jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ne oweyo skul e kinde mane jopuonjre odhi e pacho kae kalure kod muoch mar tuo mar COVID-19. Koro iwacho ni jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 gi nyaka ne jopuonjre yaw skunde gi pok gi onegi, kendo jopuonj madongo ma e skunde go pok ong'eyo kuonde ma gintiere, kata odoko ni penj maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE to dhi chakore e kor dweni. Kata kamano iwacho ni jopuonjre mathoth mag jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ne oweyo skul e kinde mane jopuonjre ni e pacho kalure kod muoch e pacho kae. Ito boke mar 4 loso ewi midhiero ma okwako Ker Uhuru Kenyatta kiwacho ni okia ni odhi siro ng'ano lwedo e kind jotelo 7 ma siro lwedo BBI e yiero maduong' mabiro. Iwacho ni jotelo 7 ma siro lwedo bil mar BBI e pacho kae thothgi oselando ni gidhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano gai mar ODM Raila Odinga, jalup ker machon
Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Gideon Moi. Magi jotelo ma oselando ni gidhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo gisiro lwedo bill mar BBI. Kata kamano wacho ni dwaro margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro miyo ker Uhuru Kenyatta wich bar nikech joge dut jotelo gi te otiyo kodo e chwalo bill mar BBI kata e goyo debe ne bill mar BBI. Kata kamano jotelo gi te dwaro ni ker Uhuru Kenyatta osir achiel kuom gi lwedo mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo olap dhogi ndong' ne kom ker e yiero maduong' mabiro. Koro mayo wacho ni miyo ker Uhuru Kenyatta wich bar mokalo nikech okia ni osir ng'ano lwedo e kind jotelo duto abiriyo gi masiro lwedo bill mar BBI. Itoboke mar abich en ni ogai mar ODM Raila Odinga ne odhi nyime kod timo campaigns mag BBI e gwenge mag Busia odiochieng' manyoro, kama ne okwayo oganda ma ok e gwenge mag Busia kod jimbo mar Kenya mondo osir lwedo bill mar BBI. E kindeno Jalup Ker William Ruto ne odhi nyime kod timo limbe mag e gwenge mag Kenya madiere kata Central ne County ma Murang'a e kar od bura ma Gatanga, kama ne owacho ni onge ng'at madhi tame timo limbe e gwenge mag Central Kenya nikech ne oyiergi kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo. Itoboke mar aboro en ni migawo mar somo e pacho kae ni kod wich bar mokalo nikech jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 moko ne owe skul e kinde mane jopuonjre odhi e pacho kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19 e pacho kae, kata odoko ni odong' mana jumbe 3 kende to jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 chako penj maduong' margi mar KCPE kaachiel kod KCSE. Iwacho ni jopuonjre maromo miche gi miche ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 no owe skul e pacho kae kendo pok onegi kata odoko ni odong' mana wige 3 kende tichako penj mar KCPE kaachiel kod KCSE. Itoboke mar 10 nyaka 11 loso ewi hola ma piny Kenya osebedo kakawe pinje maoko, kama koro iwacho ni piny Kenya dhi chulo omenda maromo $1 trillion mago hola mane gikawo e pinje maoko e dweche mabiro. Itoboke mar 12 nyaka 13 gin weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo kaachiel kod weche mowuok e counties. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi omenda miwacho ni maromo bilion 14 ma oganda ma pacho kae ne ochulo e yor mibadhi ne weg lope mane piny owacho onyiewo kae gero wang' apaya ma ok dongo kundu e kaunti ma Mombasa. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni tough new law to ban pornography. En chike mager mokalo ma jood bura te mokadho mar kumo mag pornography e pacho kae. Chik makama okele od bura kod jaod bura ma Garissa Town mano Aden Duale madhi kumo oganda ma pacho kae kata oganda tiyo kod piche mag pornography e pacho kae. Itoboke mar 2 en piny Kenya dhi yudo vaccine mar COVID-19 kata chanjo mar COVID-19 kochopo odiochieng' ma kiny. Piny Kenya dhi yudo chanjo mar COVID-19 maromo 1.2 milion kochopo odiochieng' ma kiny. Itoboke mar 4 nyaka mar 5 loso ewi chik mager mar kumo piche mag pornography ma okele od bura kod jaod bura ma Garissa Aden Duale. Itoboke mar 6 loso ewi campaigns mag BBI manotere e county ma Busia odiochieng' manyoro kod ogai mar ODM Raila Odinga. Itoboke mar 7 Amos Kimunya kaachiel kod John Mbadi owacho ni piny owacho dhi miyo IBC omenda mar bago ombulu mar paro e pacho kae. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.